Jochiw thieth ma pacho ka koro obuogo mar weyo chiwo chenro mag thieth ponono ni ok orang yore mag nyayo kwe ahinya te kinde mag ng'anyo. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruog Lakteche pacho ka Davji Atela, ngima jochiw thieth bedo kama tek e kinde duto mibago ng'anyo pacho ka wira ni onge jal marango arita margi. Ka gilose magawa moro e bore Nairobi, jotend riwruog jochiw thieth go mopogore opogore nosiro paro mar bedo kod twak e wi yore manyalo konyo piny Kenya bedo gi kwe, gino mabiro konyo ahinya bende bero sekta mar thieth kendo chiwo lwasi makare mar tich ne laktache duto. The reality that we will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. Ng'anyo mang'eny matimore gi miyo ji mang'eny hinyore. Polisi hinyo ji, guns be nyiewo e yo, mamiyo osiptende pong' gi jotuo, osiptende bedo overwhelmed. Gi jonjore makelo gigi mang'eny ahinya. Koro watemo wacho ni sa ochopo mondo waweduru waketuru wach mar wuoyo ni mar sasa ma ji odhi e ng'anyo gi. Wang'iyo mokalo waneno ka ji otho ma ji 16. Joma otho gi ngimagi olal. Watim kwe, bedru piny wago mbaka gi nyithindo matindo gi nitiere ywak ma gin godo. Nitie chan ma gin godo. Nyithindo gi jonekni mondo gibi abia gichak go koko. To kik waneg gi. Gibende kik giketh gik moko jonjore gi joma undu kik donje e wechegi.